Ogeno ni biro keto kenge mar neno ni familia no oyudo kaka nyalo konyore e wi lit ma omako gi kawo medoro ote mag kuyo kaluwore kod midhiero ma okwako familia no mosuru kode. Wadhi nyime joked ne ratich oganda e pacho ka omedo bago ng'anyo ka kawuono ne gilimo apisi mar mbete mar piny Uganda e pacho ka mayudore e boma ma Nairobi e wi lal mar rowere ariyo ma gin Nicholas Oyoo kod Bob Njagi ma wachore nomak gi thuon e piny mar Uganda. Bob Njagi kaachiel kod Nicholas Oyoo wachore nomak gi thuon e gwenge mag Kireka mayudore e Kampala e piny Uganda tarik 1 dwe mar 10 mar higani. Joked ne ratich oganda go okwayo sirikal mamalo kotelnegi kod jatend piny William Ruto, jambete mar piny Kenya kaachiel kod ma Uganda kod jatend migawo mochung' ne weche tudruok pinje maoko e pacho ka mondo ne ni Nicholas kod Bob owe thuolo mondo giduog pacho ka. Today is 36 days since Comrade Bob Njagi and Nicholas Oyoo were abducted in Uganda. Nothing has come out yet. All we are receiving are just alleged reports that they are not in good shape, where they've been detained. And we are here at the Ugandan embassy because we've tried our best to seek an audience from the Ugandan embassy in Kenya. And until today, we've not gotten any audience. Anytime we come here, they've closed their doors. If we have our ambassador to Uganda, who is sitting in Kampala comfortably, exercising his diplomatic mission without actually taking a huge consideration of these two citizens of this country, then he should be recalled. Sisi ni mothers ambao tumeumia sana. We have formed a group known as Mothers of Victims and Survivors Network. That's why tuko hapa kusupport hii solidarity ya Bob. And kama mzazi ama mama, huwa tunasikia uchungu sana. Tunasikia Bob, hatujui mahali wako kwa sasa. So tunaomba tu William Samoei Ruto atafute vijana wetu, atulali na tunataka sana vijana warudi.